Nyakwar Ramogi, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mahingo tiyo kod raboyunga. Ji mok tin ne ji 10,000 odak gi kute mag ayaki e kaunti ma Laikipia. Ka nyithindo manyiri mok tin 5,000 ma hikgi ni e kind 10 nyaka 19 mako iye ma ohiu e thuolo mar higa achiel mokadho. Ma en kwan mogol kod migawo mar thieth e kaunti no. E odiochieng'ni ma ihingo tiyo kod raboyunga. Kaunti no bende ndiko lipode 310 manyien mag jogo magamo kute mag ayaki e thuolo mar higa achiel mokadho. Ka e kindgi, 157 gin yawuoyi ma hikgi ok okadho 19. Kwan ni ogol e kinde ma oganda ikwayo mondo oti kod raboyunga ka jagoro e migawo mar thieth e kaunti no ma Laikipia Timothy Panga wacho ni tiyo gi raboyunga e kind joma mine ni piny e seche ma joma chuo tiyo kod raboyunga kata obedo ni gisebedo manok e pacho ka. Sema 10,000 ambao ni watu wanakadiriwa kuishi na virusi, 4,000 yao ni watu ambao wako chini ya umri ya miaka 19, na hiyo ni idadi kubwa. Na hivyo lazima tuendelee kuhimiza kwamba watu wajikinge, na njia moja ya kujikinga ni kutumia condoms. Kuna hii narrative ambao vijana wanasemaga, that is very funny, ati wanasema huwezi kula switi kwa karatasi ama huwezi, ati condom is boring. Ningetaka kuambia vijana hakuna kitu ambayo ina make sex tamu na very important kama muhimu kama practicing a safe sex. Sex ambayo unajua after hapa I'm safe and I'm good to go. Utumizi wa condom ni jambo nzuri hata kwa mafamilia, si kwa vijana tu wenye tuko na wao hapa, hata kwa mafamilia tunawaambia watu kama hamtaki kutumia any other method of family planning, condom is the most effective family planning method, and it also, as I said, it has dual purposes. Inasaidia kuzuia magonjwa na pia inasaidia katika kukinga mimba. This is not immorality, no. This is just the right thing to do. Use of condoms is consistent with any personal beliefs, and it is good kuzuia unwanted pregnancies na unwanted sexually transmitted diseases, including HIV AIDS. Bende